Tarik 5 dwe mar 12 higa mar 2022 machiegni nyakoro Mugajwang' e weche manyien mag Migago odiochieng' ma gik mathoth timore pacho kaendi gi elak seche gi weche mag piny maduong' mar jo klas 12 KCSE. Bende wantiere kod romo mopogore opogore madhi nyime mabende itelie kanyo kod jalup jatend piny Kenya maromo kod jod bura mago mag Kenya Kwanza. Bende wantiere gi weche motenore kod IEBC kama bende jalup jakom mar IEBC ondiko kowacho ni ogweta magi to kod mamoko magi weche ma omiyo pek. Jalup jakom mar duol mar yiero e pacho ka IEBC Juliana Cherera ogwetao. Let's not make our children fail to get their results because we have done anything that is not supposed to be done in an examination center. Piny maduong' mar klas 12 KCSE odonje odiochieng' mar 2 ka jagoro mongirore migawo mar somo Belio Kipsang ogolo siem ne joma ni kod paro mar nyayo kuo mar penj. National Youth Service is known for producing the best drivers in the country. Why can this function be given to them? Weg nyamburko mating'o jowuoth koro dwaro ni chenro machiwo lesen mar riembo nyamburko keti e lwet bad migawo mar NYS ma ok NTSA. Machiegni nyakoro Ramogi parni kaka pili tudruok mar 2-6-000 bende nyalo yudo achiel kachiel kokalo Facebook page marwa mar Ramogi TV ka bende yudo achiel kachiel e YouTube Ramogi TV ka achiel kod Twitter @Ramogi TV. Duond bura mar Jubilee koro loko pache kendo yieri oregi ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga e romo gi jopiny e sundo piny owacho kendo kaka yono mar keto piny owacho mar Ruto tesre. Jagoro maduong' mar duond burano Jeremiah Kioni oyango ni kaka achiel kuom duond buche mantie bor riwruok mar Azimio gin bang'o gai mar gi Raila Odinga kendo girito yudo ler e okang' ma gibiro kawo kaka riwruok mar Azimio. Motelo chieng' ngeso duond burano ne olieko ni ok gibi chopo e romono, gino ma jagoro no kwedo kendo miyo kiach matamre gi nono. Gikwero dwaro makamano ka gikwayo jo oda koro tim tijegi dongruok ema koro tiyo ne sani koro kodwa weche mag siasa orit mondi ka higa mar 2027 oyude ka pod ngima to bi ogo siasa ndalono to sani to wawe wati nyaka ndalo koro wakwayo no we keto joluo mondo donje maandamano biro ketho gi joluo mang'eny biro miyo nyithindo mang'eny moko hinyore tho. Koro mae gimo kwayo jaduong'no we weche mang'eny siasa nyose yombo to nyaka wache kot mochako yombe nyaka kot. Koro sani owere gi weche ang'o momiyo odwaro mana this question madwaro sani kosiri ang'o momiyo ohero gik machalo ilago lengo mare maduong' en ang'o odwa konyo Kenya koso odwa tiyo Kenya. Omiyo wan kaka jo jansa mag jo oda wadagi nok wadwa wach mar street. Ok ang'e ni Raila be nigi wich kuot, akia ni bong'e ni ji timo penj, takia ni bong'e ni nyithinde nigi tije to dwa tiyo gi vijana maonge tije mondo mi odhi otho nikech an korka kora. Maandamano aneno mana ka gima en gima dhi kelo mana chwero remo, odhi mana kelo ang'owa weche mag tho. Maandamano ka maandamano masebedo kaneno tok yiero e Kenya ka en ga gima tho lele mwaneno to joma tho to mana joluo. Koro ok ang'e ni Raila dwa tieko joluo. Kenya tuko na president wetu Rais William Ruto amechukua kila kitu anafanya na anafanya ili kuokoa uchumi wa Kenya. So hatutaki mambo ya kurudisha uchumi chini kwa sababu mambo ya maandamano ni kurudisha uchumi chini. Watu wataenda street na kuharibu mali ya watu. Kadhi weche mag penj ma jo klas 12 modonjo odiochienge mar 2 moyo jopuonjre 1800 nitie odiochienge mar 2 matimo penj maduong' mar klas 12. Jotelo mopogore opogore migawo mar somo mane wuok marango yepo mago tesego kinyi makawuono oyango ni giikore mar luoro skunde duto mane ni penjogo time yo makare. Jagoro mongirore migawo mar somo Belio Kipsang bende osiemo ji man kod paro mar temo kwalo penjgo mondo bed motang' ahinya. Jata tije duol mochung' ne penj David Njegere owacho ni chenro mar penjo chakore yo makare pacho kama ngima keto gin gigeno ni jopuonjre duto dhi kalo penj.
The process has kicked off pretty well across the country, and the measures that we had proposed, that we have enhanced frisking of the students, especially because of the issue of phones. You have witnessed yourself that the invigilators and supervisors are doing a very good job of ensuring that they are frisking them. So we are vigilant across the country to make sure that we handle the question of phones which are not supposed to be in the examination centers. We have tried as much as possible to prepare our candidates so that when they sit for this exam, they are prepared. Actually, from what I saw in the morning, there are students who are relaxed. They are prepared for this exam, and it is our prayer that they are going to do very well. Let's ensure that our children get that which they deserve. Let's not make our children fail to get their results because we have done anything that is not supposed to be done in an examination center. Because if we do anything or anything happens that should not happen in an examination center, you will have destroyed the future of a young person. Kawadhi weche mag matatu matingo jowuoth. Weg nyamburko matingo jowuoth koro dwaro mondo telo machiwo lesen mar riembo geche odar kuwuok e telo mochung' ne wuoth koda peyni NTSA nyaka bad migawo mar tiego rowere NYS. Kotelni kod jakom riwruog weg nyamburko Simon Kimutai giwacho ni tend apeyni NTSA osebedo kachiwo lesen ne jogo ma ok opodhi. Gino magiyango ni osenyayo masira mag apeyni ka gimedo ni ka tiegruok mar rowere mar NYS ong'ere kod lony mamalo e tiegruok mag joriemb nyamburko kane giloso e kinde romo mar tiegruok gi jokanyo e sekta mar wuoth kod nyamburko KICC buore Nairobi. Why is it that every time we talk police officer going on the road, they are asking for money? And why is it is only the PSV because they have money? Why can't we come up with the idea of cashless, whereby there is no that money? I think things will change. The issue of issuing PSV license to drivers on the strength of the age of the license. 4 years, you're told, if you have a 4-year-old license, you're eligible to get a license. And you do get it without testing, being tested, whether you are able to drive. And this now causes problems to us as investors in public transport. This person will come and land from my vehicle. And yet, I'm blamed when an accident occurs. We should blame the people who issue them licenses. The function of issuance of PSV license be removed from NTSA and be taken to an area who have the capacity to taste and classify. National Youth Service is known for producing the best drivers in the country. Why can this function be given to them? Kawadhi weche mag duol mochung' ne yiere pachoka magisa ni kelo twak mathoth. Jalup jakom yiere pachoka Juliana Cherera bende koro gwetao ka komishona mar IEBC. Cherera gwetao e kinde ma put ma nyocha ochuogi gi jatend piny Kenya William Ruto ikore mar chako none kanyakla kod commissioners mamoko adek madiro gi ketho mar dhi ataro madwaro mar pend chike e yiero mokalo. George Bati miwa ler mawachno. Ndalo manok kende bang' chuga put mar nono commissioners ang'wen mag IEBC manothir kod jakom margi Wafula Chebukati ewi lendo mar duoko mar ombulu mar jatend piny yiero maduong' ma tarik 9 dwe mar 8, IEBC koro medo sienyore. Ma en bang' jalup jakom mar IEBC Juliana Cherera mane en achiel kuom commissioners mane odagi duoko mar ombulu jatend piny kawuono yango ni ogwetao. E andika mare mar gwetao, Juliana Cherera okoni ogwetao kaka commissioner kendo kaka jalup jakom mar IEBC. Bende owacho ni kata obiro ni ne ochiwore kendo tiyo ne IEBC gi chunye duto kata ikinde mane weche tek. Jomoko koro lokore kode kendo gure nikech adier manochung'ne. Ok bang' Juliana Cherera yango ni ogwetao. Oluwo ni apudno biro timo tije mar yango adieri kendo pedho ne jo-Kenya yanga miganga manotimore e kinde yiero maduong' mokalo. Okoni kidieny mar chike 156 kare mar 6 moyango malong'o kaka putno tiyo nyaka luw. Cherera gwetao ndalo adek kende bang' Justus Nyang'aya bende ne gwetao tich abich mokalo. Penjo koro en ka bende apudno biro dhi nyime kod timo nonro ne commissioners ang'wen go manothir kod lendo mar duoko mar ombuch jatend piny Kenya yiero ma tarik 9 dwe mar 8 poni giduto gikawo kang' mar gwetao. George Bati, Ramogi TV. Koro mogi lipot ma George Bati ne mobdhi gode yuyo mokwongo kata kamano nitiere jal ma bendo golo pache kotenore kod lipot
ma George Batin iluonge ni Lewis Wood Awasi ka oneno achiel kachiel kokale Facebook page mar Ramogi TV wacho ni Cherera otimo gima ber oluwo kaka achiel kuom gine osetimo koro odhi oyue bang' tiyo makare ne oganda jo Kenya. Erokamano Lewis Wood Awasi ka indikono achiel kachiel kokale Facebook page marwa. Min Zonia ka intiere Kalangi iwacho ni Raila Amolo Odinga nigi ratiro mar luongo ji kendo ng'anyo nitiere pend chike mapacho. Erokamano min Zonia mabendo ndiko pache ka ntiere Facebook page mar Ramogi TV. Joseph Okoch iwacho ni nena maler ka intiere gwenge mag Nakuru kendo imor kaka Ramogi TV kelo ni weche mag Migago. Mago jok mabende loso kod achiel kachiel kokale Facebook page mar Ramogi TV. Kik idhi mabor, pod wantiere kod mathoth ma wa ikoni e chenro ni. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kendo opogore pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Every time I top up using Airtel Money, napatiwa 25% extra airtime. Enjoy 25% extra airtime or data every time you top up or buy a bundle via Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Chiemo kelo wa kanyakla. Ibedo kod paro mabeyo mag chiemo motedni. Karibuni. To will kod kaka itedo kit chiemo no manigi suya kod ndhadhu mamit. E chenro mar tedo gi chiemo, wapuonjore tedo kit chiemb luo kod chiemo manyasani. Koro kigolo ringo ting'ade kama. Tich adek ka tich adek, saa 2 okinyi, mane Ramogi TV. Erokamano kuom medokete e Ramogi TV wadhi nyime kod sigana makare. E higa achiel ma Ramogi TV osebedo e yamo. Lokruok osebedo ne jothum ni margi yudo thuolo manyiso nyalo margi mar thum achiel kachiel. Kaka jafwambo marwa Sharon Ong'ao lero lokruok mathoth medo donjo e sekta mar thumbe kokalo kuom Ramogi TV. Chieng' tarik 29 dwe mar 11 higa mar 2021 iyawa Yanga TV mar Ramogi. Nyaka chop sani Ramogi TV orwako higa achiel. E kind thuolo makamano, Ramogi TV osegero mise mathoth. Mise mabende osebedo ka konyo onagi. Moko kuom jogo moseyudo ber kaluwore gi biro mar Ramogi TV gin jothum. Nyaka ne Ramogi bi osebedo gi gik moseneno ka Ramogi konyowa godo ng'eny kabisa nikech gi play songs ga dhano jopiny ng'eya nyaka jok mane pod kiaya sano ng'eya. Hata wacho ni biro mar Ramogi TV osekonyo maduong' nikech Ramogi TV osekonyowa e marketing kasto gimiyowa bende digital platform manyiso ni gi expose wa to the world. Impact aseneno mokwongo kaka natimo launching makoro ayaw band, that was last year November. Ma ng'eni sani an kod wani ya oko. Noluonga e Ramogi kanye mane jokuongo ng'eya gotieno Friday moro. Kanye mana kuonga go e live band gotieno. Then bang'e kanyo chaka duoga golo thum moro miluongo ni Era Kela. Mana golo Barikiwa ka
gi video moro. Koro thum no sebed ga kigoye sana koro kanyo Ramogi osemiyo ji mang'eny ong'eya. E kinde malach onagi manigi talanta mag wer osebed ka iseyo kaluwore gi golo thum maonge kanda mag tipo kata video kata doko ni gin kod wende mathoth magisebedo ka gigolo. Gan gi videos 4, audios an godo 8. In the last 1 year asegolo thumbe madhi 6 to gima meda jingo en kaka wende na bedo kituge Ramogi, then kaka itugo gino miya yudo tich bende kun moko kaka mag road shows gi mago bende wuok mana through Ramogi. Kaka one upcoming artist, videos go be dwaro pesa. Samoro inwang'o ka thum in go ready isegolo thum, koro podio in gi challenges mag pesa mag video. Koro kawa raise matin kawa yudo to wagolo go video. Gisani an gi album achiel. Nitiere album moninga tim kendo asetime but oningo koro wagole ne jopiny, wabro gole mbele, but e album mokwongo no video manatime en video achiel. Wuod Phoebe en achiel kuom jathum kendo jal ma osebedo kaloso ngolo e pacho kae. Korka kore owacho ni thoth onagi magoyo thum osebedo gi nyaw mar golo kanda kaluwore gi onge mar kama inyalo nyisgie. Nikech market mane nitie mosebedo chien kanyo ne en market mana mar audio no. Kigole igo radio no kihitaji bedo gi video mondo go thum yang'o e radio. Koro ka TV obiro sani kore ka ji neno the importance kata ber mar bedo gi TV. Omiyo sani neno ka king'iyo maber kata kirango neno ka jothumbe wa sani bende timo ang'o osechako golo videos. Gigolo videos mondo mi thumbegi go e TV. Wuod Phoebe wacho ni biro mar Ramogi TV osekelo ne dongruok mathoth. Yande ne okonyo jothum golo ngolo maonge kanda. Sani koro oseyawa yanga nyaka kambi maloso ngolo mag kanda kaluwore gi medruok mar jothum. Te studio ka bende ka sani kene kana timo kamano audio production. Koro chuna yawo kambi matimo video be. Koro samwa golo audio ne Ramogi FM to Ramogi TV bende yudo ang'o content maginyalo air in terms of video. Thoth jongolo machako tij thum nitiere gi thuolo mar yudo dongruok e kit tich magitimo kaluwore ni TV mar Ramogi nigi chenro mopogore opogore mag ngolo. Chakre chenro mar ng'e jothumbewa mabiro chieng' tich abich e chenro mar Rupenya. Chenro mar mbak ndalo mabiro chieng' wuok tich nyaka chieng' tich abich chakre saa 8 nyaka saa 10 mar odhiambo. Mamoko gin kaka Injili Kalo, Thum Dagmor, Ramogi Night, Ngoma Owaki, Kachiel kod Tiedero. Duto te matugo ngolo e kidienje mopogore opogore. Ketna wilo. Sharon Ong'ao, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Sharon Ong'ao, pod wayawo dhoudi wa mar tiyo kanyakla kod jothumbe kendo ni thumbe mag gwenge mag joluo. Winjo ken mana Luo Nyanza kende to e piny mangima. Ka odhi nyime joma mine e gwenge mag Kisii ojiw mondo oti kod thuolo ma gin go mar telo kaka yo mar timo dongruok mabiro konyowa keini. E romo mane gibago e boma mag Kisii gisingo mariwore kendo jiwore kanyakla e kedo kod midhiero ma okwako joma mine ahinya to e kaunti mag Kisii kod Nyamira. Kopogore kod chung' malaro kombe mag siasa bende giwacho ni gibiro kedo kod dawo mantiere e kind kit chwech. I mean, basically, Kisii remains to be one of the communities that is deep-rooted in patriarchy, and we've seen our women continue to struggle to be leaders, especially in political leadership. And we felt that we need to continue talking to ourselves to understand what could be the problem. Our region is known to have what you call kangaroo courts, where an incident happens. A child is raped by an uncle, and then people decide, no, this is a relative. They go behind the scenes, and they settle it in the family way. I was the first woman to fire in Kisii in 2007, and there was a lot of violence from men. Join hands
and end the stereotype of a woman cannot be a governor, cannot be a senator, to realize that that has been overtaken by events, and right now women are no threats to leadership. We are going to come up with a solution, and the only way to get the solution is just sitting like this, having conversations until we get into that boardroom where we should vie for this position. Kawuok e gwenge mag Kisii wadhi e masawa ma piny Kenya. Jopur mawuok e gwenge mag Nthongoni, Kamasabi kod Kamalenge kar chung'od bura mar Tharaka kwano lal mathoth kaluwore gi monj ma itimo gi lieye mawuok e bunge le ma Meru. Jodago ywak ni kopogore gi ketho cham e puothe, lego bende keto ngimagi kama rach ka koro gikoyo piny owacho kokalo e migawo mar rito le bunge KWS mondo chop mapiyo kendo reso gi e lwet lego ma koro ketho puothegi mokalo. Ilikuja usiku, asubuhi, ile sakura yote tulikuwa tunalima, iling'oa yote ikiwa inakula na kukanyanga tu. Sasa hali ni mbaya. Wanaingia mpaka kwa nyumba ya watu. Usiku hatuwezi tukatoka nje. Ukitoka nje unaikuta ikiwa imesimama hapo inakungojea. Sasa tutafanya nini? Tumelia siku mingi, tumewaita lakini hawaitiki. Hata nyumbani usiku hatutoki. Aya ndogo unaenda kwa kalai, aya kubwa unaenda kwa ndoo alafu unafunika, unaenda kumwaga asubuhi. Sababu ya ndovu ukitoka unamkuta hapo nje. Kwa hivyo gavana aambiwe hivi, tunataka watusaidie, senator hivyo, MCA hivyo, waambiwe we will not suffer because of wild animal. Kama mama mwingine hapa alipigwa na buffalo, akasumbuka akapelekwa hospitali, sijui wakaambiwa ndiko na shinda. Sasa akakaa hivyo. Sasa akipigwa mwingine kama ni ndovu, akipigwa mwingine sini sisi tutasumbuka. Kawuok e weche go en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua bagoromo kod jotelo mag Kenya Kwanza mondo migi twage wi kaka jood bura biro chwalo weche mopogore opogore kaka achiel kuomgi ka bende achiel kuomgi en somo mar CBC. Ahinya to gi lokruok manyocha wuok ni jopuonjre mag grade mar 6 biro dong' e skunde primary. Gichano ni mondo jood bura mag kweth noti kod omenda mag CDF e gero klese kod kuonde nindo ne jopuonjre go e skunde gi mag primary mondo miyo konyo jopuonjre mag grade mar 7 nyaka 9. Wawinjo kaka ne chenro no dhi nyime. I think it's much more easy. It's more friendly. People are easy. I think when things settle down, I should be able to come around for lunch so that we can catch up. I'm here this morning to open this conference on legislative matters for the National Assembly, for the majority party, because the President and I attach a lot of importance on the business of the House. We have tremendous respect for the National Assembly and the role that you play to make laws, to appropriate funds, and to play the oversight role of our government. And you know, the President is on record on our desire to respect independent institutions. So even in our independence role, we do respect your role, and we want to allow you to operate freely, make good laws for this country, appropriate funds for our country's development, and in a very robust manner, provide oversight for what the executive is doing. So the meeting you have this morning, this conference, is very important for your housekeeping to agree on the way forward. Gi report mar jalup jatend piny Kenya ne motiyo godo weche manyien mawaloso ni kata moiko ni mag migago par ni pile ka pile wuok tich nyaka tich abich mantiere kod chenro mar kuku mar World Cup. James Opondo sikore yo makare obiro mi kaka chenro go kaka tuke go sebedo. Ang'eni joera mag France nigi mor, joera mag England nigi mor, to bende nitie moko bende pod rito mondo timbe gi yud thuolo mar donjo quarter finals mago duto mana e kuku mar World Cup. Nyinga Ochieng Emmanuel.
Kapok piny oru, kapok oyaw chiro, jopur ochako odiochieng'gi. Ng'ato ka ng'ato gi gombo mar kelo lokruok. Wachalo joma timo research mondo mi wakel gik man gi value. Ma ok odewo kama idake kata gima ipidho. Pith mar kich en agribusiness. Riwri kodwa mondo ipuonjri yore pur. Cover crops inyalo pidho ei puothi mar rabolo no. Jopur kod chiro mag jopur. Kendiel ma dende ber ema biro mi market. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:05 mar odhiambo. Mane Ramogi TV. My name is Tony Mungai Hutia Nyoto. I do a lot of this counseling, mentorship for boys and girls, where we are now doing the divorce care ministry for both men and women. I was not getting married to get divorced. It was marriage and that's it, till death. We most of the time throw the burden of divorce to women. We forget that part, that the man is the head of the home. A relationship is two-way, and that's why the Bible talks about two people can never work together unless they agree. I've been dating a different person than the one I meet in the house. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital.